ma bende iyango godo ndara munjo bed ni duond bura luwo. Samoro nitiere paro ranyisi en nitiere bura mobedo Mombasa mano dhi to kale weche moko motegno bende nyaka sano osekelo lokruok maduong' e duond bura no. Bende inywando e kuku ma loso paro makamagi. Bende untiere gi representation e iye kae? Kabisa Lydia, kata kane ji dhi Mombasa, an achiel kuom jok mano dhi Mombasa, an achiel kuom jok mani in Fort Jesus, sama ne weche mani kalego ne nitie, kendo ne wabedo kaka joneno, kendo ne wakwongo wabedo gi forum wa gokinyi, gi Mheshimiwa Oburu, Secretary Sifuna, by then, waduto nonywandwa iye kanyo, kendo ne giwinjo maoni marwa, kapok ne wadhi kalo weche mani tek mani ji okalego. Koro miyo ne wan ok wanyal kwer ni ok ne wan achiel kuom jogo manobede kalokruok gibede. Yes, kaka joma nigi ng'ol. Un bende nungolo pacho? Wan bende ne wagolo pachwa. Yes. To nitiere kuku makoro mar nek. Bende nitiere joma ong'ol iye ka? Yes, nitie wan gi our chairman national, Nixon Kakiri. Yes. Koro nyaka sani nyacho ni ODM oketo mbele dwaro mar jok mong'ol? Yeah, mana anyalo wacho kan go gi jeng'o. Yes.